koni, moro keto gi koni, moro keto gi koni. Koro ka gidhi giromo kacha, tigo nego ji picha, tinyiso ji ni gini kama endi matimore. Koro ng'eto ang'aya no ema ne timore. Koro ka gini ong'adi, tere kaka ing'ado gini to wan manyo wagocho ne Ruto ni must go. E koko miwinjo ni. To koro joma wacho ni jatelo masani Maruto ni, mae ng'ama dhi konyo oganda mar Onagi kineno. Koso Onagi be nyaka koro manye ng'atgi wuon machuo. Koponi kaka neno kosechako timo, to waneno ka chunye ni kodwa. To bende ing'e ni Trevor, kia Nyakachi biro Nairobi ka. Ing'e ni Nyapokano ma ibiro nindo oda to kaja Nyakachi. To owadu monyuoli ge ot samoro Kenya nindo. Timore kama. Inya yudo ka owadu monyuoli ge ot ibiro kidhi kata Mombasa to ode ok nindi chipni more manyalo yawo kata jagweng'o moro. Ka gima waseneno ka president timo sani projects chirni igere gweng', sani affordable housing osechakore, payas igero, budget ma wantiere ni naneno ka Mbadi osechako nyiso nitie pesni mang'eny moda kete barabara matimore korwa kocha. Magi gik mapok waneno. Omiyo waneno ka in the short term to kerni ema nyaka konywa. To ka style ni moneno kodhi gadhi nyaka 2027 gima tiyo koro kwa loki. Kachopo 2027 koro wadhi adhi kode nyaka 2032. Omiwa time moro mondo walan kaka sirikal tiyo, oyud kaka jogo moko bosedonje iye matin kawa iko ng'ato ma kowuok ni pap karen kata ng'at mopogore. To koro iko ng'ato ni iwacho maber ni ento chalo ka gima chunye ni kodwa kaka Onagi. To un be kaka Onagi chunyu ni kode nikech ing'e ni ODM mokwongo wacha kata gi ODM kende. Nitiere weche mosebedo ka wuok e ODM kama ji paro ni to koso bi nitie paro madhi lokore mbele ka. Usebedo kuwacho kendo jatend ODM Raila Odinga osewacho ni wan wamiyo gi wasumo gi mana jolony. To ka chopo higa mar 2027 wabro go mbaka e sechego. Mano be chunyu ni kamoro achiel. Koso nyalo lokuru mbele ka. Samoro to pok awuoyo gi ji mang'eny ahinya. So ka wuoyo for example kata gi jo Migori to gi jok masewuoyo kata counties moko mopogore. Ng'eny jowa nigi Ruto nyaka 2032. Tok 2032 ODM koro manyo power maduong'.